Nairobi waduogo kendo gi weche moko kwa ng'iyo wayudo ni oganda maloyo 3,000 mane odare oya e piny mar Ethiopia kadhi e kambi mar jogo moringo thuchegi mantie Dadaab kod Kakuma koro oyudo kar jak manyien e kaunti ma Kiambu, kilomita 800 ka oya Kakuma. Ma en kaluwore gi monj mane otimne gi jodak moko bende maya e piny mar South Sudan na gino ma koro sani kelo negi luoro. Gidak e kanisa moro mantiere kod chope 2 kende e kadak mar Wiru kalwasi mar kama gidakie no bende ok ni kare ka joma mine, chuo kod nyithindo duto nywandi e kanisa no ka moko to nindo nyaka dier ot, gino ma koro kidekelo negi midekre mikelo kod lil kod koyo. Kony ma osebedo ka ichwalo negi gi riwruoge machalo Red Cross, UNHCR kod moko pod ok rom ka koro ginyiso luoro margi kendo gikwayo sirikal mondo oyud negi e kuonde jot mamoko. Sleeping, there is no food, there is no water, and people the hunger, and some people that were sick, some of people now they just put it down with the malaria here. The people who were injured, they are here, they're sleeping inside, outside here. There is no treatment they're getting here. People who are here, crowd, there is no, we cannot move. So what happened on that day, it was so deadly and it was so really very bad thing. We did not really expect any kind of thing to happen to us. We have been living peacefully, even with Nur and the other communities around. But due to what happened on day 20, during the celebration of World Refugee Day, we thought that it was just light thing. But those guys, they took it seriously. And then they launched attacks twice on day 24 during the night, and many people were injured. One person was killed, and during the morning, and we were ready to go to bury the dead, they came again and they attacked us badly. Watu wako hapa wametorokea upande ya Kakuma. Kulikuwa na vita kidogo, sasa wamekimbia upande ya Ruiru kwa sababu hapa ni mahali familia zao wako hapa. Sasa wamekimbilia upande hii na tunataka kusaidia ili wanaweza kuwa warudi kwao. So tumeweka mkakati ya kuhakikisha wamerudi.